puodho jotend migepe gi to kapok wachopo e bunge kanyo jatend piny ncho riembo jotend migepe duto to waneno kochako duoko moko kuomgi otimo kare kosoyo nikech jomoko ji mapenjo ni ka koro ni riembo ng'ato jumbe 2 mokalo ang'o ma koro pogore sani michaki duoke to sani bende nitie jomoko mabe wacho bana kawuono ni kendo chako wilo jotend migepe 2 so ipan tu ya Giedan Duale olok gi kon gi kon mano en paro mani kare koso king'iyo kaka jalonye weche mag telo odhi ataro jatend piny chunye chandre to chunye chandre nikech jatend piny ma wan go ok winj wach mano to inyalo wachne nikech be ong'eyo ni kata jogo ma loso kode ng'enyne duogo to wacho ni jatelo ok winj wach temo miyo bagni ni nitiere to wan pile pile wacho ga ni foundation motegno ok nyal kit e shaky ground koro bagni ni miyo communication mar kaka sirikal dhi ok nen maber kikatiba kata kwang'iyo chikewa mag piny to yiene ni onyalo riembo ng'ato tich to bende onyalo nyaka duoke tich oriasan gi king'iyo sula mar 120 150 to 152 miye thuolono kaka tije kaka rais mak mana ni gima dware ni mondo jatelo mar piny ong'e en ni pod odhi face a lot of challenges to owek paro ni nitiere jogo ma samoro support kata fund kata finance tulo kata revolution kata pogruok e paro ma sani nitiere Kenya kae magi gin gik ma are inherent e kaka foundation mar leadership mar Kenya osebetie to ng'enji ne paro ni mheshimiwa William Ruto ema nyalo reso Kenya kendo gik mane chando jo Kenya chon en gi thuolo mar mondo mi ores gigi to kako otimo gik moko ok apar ni bro miye thuolo no omiyo chandruok mar chuny ma entiere godo is already reflecting actions ne emomiyo kano riembo jo mawaziri mane ne ntiere e serikal to noripo bedno oduogo chien to penjre ni to ang'ono momiyo Gen Z gi jo Kenya nowacho mondo wariemb serikal to nitie gima omiyo Trevor mokwongo ng'eni kanene jotelo gi kawo telo bane koro imigi thuolo mag tiye cabinet to ng'eny gi ne nitiere gi cases e court kendo gin cases ma as at the time mane gibedo assigned mak mana ni chiko wacho ni ng'ata mane gi case okoripo bed ni miyo thuolo until that case is sorted out morumo to jatelo mar piny ok no kawo thuolo no dine bed no kawo thuolo no dikoro wan gi spaces ma jo Kenya ni a lot of confidence kaka sirikal tiyo nikech some of the people manobedo appointed the cabinet dak nobedo appointed mano ka koro waluwo katiba kendo wamiyo katiba ma thuolo mar mondo bed implemented to the letter and to the spirit but gimomiyo koro bagni gi nitiere en nikech jatelo winj wach namba 2 bende nitiere issues mag parties mabe waselose kae ni ng'iyo ni to in nikelo no ang'ono e mesa kane wadwa kawo telo in nikelo pesadi to in ang'ono ma in go ng'ano gini minyalo loso godo omiyo already waneno ka nitiere tungni to wan jogo mantiere governance bende wadhiga beyond the doors ma wang'ini to cabinet secretary mar defense tije en ang'o to portfolio maromo nadi in terms of funding ma that particular ministry kata migawo mar sirikal no dhi yudo koro kipimo defense gi environment nitiere gimomiyo mheshimiwa jatelo timo kamano to within small time gimomiyo timo kamano dhi neno to nitiere weche moko ma bende wachre ma unverified manyiso ni bende nitiere liek moko manitiere e departments go ma samoro moro jatelo kiluwo trend kaka ma sirikal mar Kenya osebedo godo ni kata nitiere migepe moko ma ineno ni they are so dicey and nicely financed ema samoro jatelo dwani mondo kete joge ma amalo from cabinet secretary to the principal secretary to the directors nyaka piny kata mna nyaka security jok ma yuecho kanyo mano ok gin tenets mabeyo mag telo to nikech democracy mar Kenya o expect ni ng'ata ma wuotho kata ma ja Kenya should have the opportunity mar mondo oyud telo in any of those ministries omiyo ok en trend maber ma jatelo oseset up to kwa kanyo to